keno nyakoro magajong chendo ni mar migago wadhi mbele gi weche manyien. Man eno gai mar riwruok mar jochung weche pacho kae kata Kenya Editors Guild. Churchill Otieno koro yier kaka jatend jochung weche ma Afrika. Otieno ma en jafwambo matene e pacho ka no yier nyoro kaka jakom riwruok mar Africa Editors Forum kuom higni 2 mabiro. Otieno bende en jatatije mar riwruok mar jochung weche ma Afrika ma Ugwe kata East Africa Editors Society moko mabende ne oyier romo manotimore boma Nairobi gin kaka Emmanuel Godbevi ma Ghana kaka jalup jakom, Iman Mutapati ma Botswana kaka jagoro, kachiel kod SBU Ngalwa ma South Africa kaka jakeno. Poch gi pak ne Churchill Otieno kanyo nyakora mga jwang.